Kinde matutoganda jo Kenya pod medo yuago pek mar ngima nyakurom gajuang sirikande Kenya Kwanza pod medo nyiso ganda jo Kenya bed kod horruok nikech gintiere kod riekni moko magimedo tiyo godo mondo gibero chumi mathurkae. Mago wakel mane weche manyien chendo ni maratil e kabange ang nobedi kanyo gi twaka maratil mitaw kanyo gi George Bat. Udhi bedo kanyo gi wende kama oting'o Fred Kokango madhi goyo mbake lo Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kokango en ja siasa nyakurom gajuang kaito ntiere Kennedy Obuya bende ja siasa madhi twak elo UDA gidhi keto piny Kenya ratil to mane chendo ni maratil e twak mabiro bang' weche manyien. To mokwongo magi thuond weche. Inaonekana Bull ilimvamia ikamshinda na nguvu, na kwa sababu alikuwa huko peke yake na sisi tulikuwa huko juu kwa nyumba, hatujui kama alitoa mlio, hatujui, lakini Bull imempatia multiple injuries. Kuyo kwako gweng' ma Manyien County ma Kakamega bang' ruodh Senator Boni Halwale timoneko kendo nego jakwadhe. Mae nosiemo wadgi ni in nyaka tim niang'o koro sani ero nyoka kapoko tiyo kawo juma ero wadgi no ero negi tema kobiro nene be obiro nene mchari tema wang'ama no nene kosiem bwana to siemene macha to paro no wuog ng'wech to ema jopiny olaibo make bo nege kanyo. Jopiny no kawo chike lwetgi kendo nego acheje ariyo ma itudo gi kuo e boma ma Kisumu. Agenda ya Kenya Kwanza, as much as it may have the challenges, our agenda is to revive the economy. Mimi nikisema niseme hapa ati joten migepe Musalia Mudavadi ojiwo horruok mar jopiny ka sirikal manyo riekni mag tego uchumi mathurka. Machiegni chendo ni maratil nyakurom gajuang wantiere gi jaloko mara Belinda Dhiambo be thuolo mar go kodwa mbaka lai maroti machuoke na riyo adek ocheno no kabinde wantiere live Facebook YouTube to roke pachi Dhiambo makawuono nyiswa pachi kotendro gi magi mwai koni e chendo ni maratil anyato mago motingo weche manyien. Machiegni nyinga Lydia Okeyo. Jopiny boma Kisumu no kawo chike lwetgi kendo monjo ka gichwe maginega chije mokariyo ma itudo gi kuo. Kaluwore gi jopiny go jariyo go chich go ni nyonego ja ohala moro mamiyo e gwenge ma Migosi otieno mane piny orugodo kawuono kendo gilal gi omenda makwane poko yangi. E kinde monjo makamana achiel no negi e dho kar thieth ma Ramogi kama chielo to negi e chiro ma Kibuye. Obila nyote motiyo kod iro malungo wang' mondo miyo kego jopiny go to kata kamano jariyo go no osewito ngimagi. Ipani police kata raia kaka ana wuon moko bedo employee mondo tigi bunde. Raia yudo bunde kanye? Police mame raia yudo bunde kanye? Ere kuma ne raia obede authorize ni mondo tigi bunde yudo bunde kure gi risasi. Wan kaka raia bunde wa mwang'eyo en luth gi kidi. To police yudo nani raia kaka an ayudo bunde gi gari kure. Aonge kata wach ndiga tadhi kwelo gi nini, adhi kwelo gi Subaru, adhi kwelo gi gari manyien KDL mano kwelo no. Mae nosiemo wadgi ni in nyaka tim niang'o koro sani ero nyoka kapoko tiyo kawo juma ero wadgi no ero negi tema kobiro nene be obiro nene mchari tema wang'ama no nene kosiem bwana to siemene macha to paro no wuog ng'wech to ema jopiny olaibo make bo nege kanyo. Omiyo wadwaro arita kwe obede Kisumu ka kuom jo boda kata kuom ng'ata. Security of Kisumu especially tiyo Kibuye kache ikwalo jo alinego onge gima nyalo timnwa jo ala biro kawo sheria lwedi nikech wainyore. Kuyo kwako gweng' ma Manyien County ma Kakamega mano gweng' mantiere Kolomani bang' ruodh Senator ma Kakamega Boni Halwale timoneko kendo nego jakwath ma osetiyo ne Senator no kuom higni mathoth. Senator Halwale wuon manyorik nitiere pacho e sach masirano olero ni jakwathno ma jahigni 47 no kwany ringre kund dhok kosetho kendo ne en kod adhonde manyiso ni dhiang' dibed ni no chuoye. Halwale lero ni gichich ni nyalo bedo ni ruadhno ne wiyo biro marach kendo mojo jagono. Olero ne giparo ni tik kong'o ma dibed ni ne wuok kuom jagono bang' mer emano yoyo dhiang'no. Ruadhno no chinji bang' masirano kaluwore gi kido kod timbe oganda ma imbo mar Kenya ka ringre jagono bila no tere kar kano ringre ma Kakamega. Alipokuwa anafunga
akiwa peke yake katika mahala penye bull hulala. Inaonekana bull ilimvamia ikamshinda na nguvu, na kwa sababu alikuwa huko peke yake na sisi tulikuwa huko juu kwa nyumba, hatujui kama alitoa mlio, hatujui, lakini bull imempatia multiple injuries kwa kichwa, kwa shingo, kwa mgongo. Tutashirikiana na familia ambayo itatuambia mpangilio wa mazishi. Nasema tu pole kwa mheshimiwa, kwa sababu Moi wakati alikuja hapa alikuja mtoto mdogo. Watu wengi wakikuja hapa kazi huwa wanaondoka wanawacha Moi. Wakikuja wanaondoka wanawacha Moi. Mheshimiwa, hii ni ajali kulingana na vile unaweza kuwa unatembea hata kwa gari upate accident ukufe. Na watu wawachane na maneno mengi na midomo mengi ya kuongea maneno yasiyofaa hapa na pale. Mago mag thieth yangore ni Kenya onge lony mar kano nonro mar jotuo mag tuoche mag kor. Anyato tuoche go mamako bo gino makoro keto Kenya kamarache kedo kod tuoche mag obo. Nyaka sani yath mathoth ne itiyogo kod jotuo mag kor kata asma tin e pacho kae, kendo josiede gi jotuo mag asma kalo e midhiero. Kaka jafwambo mar Juitho Mundi leronwa, jatend migawo mar thieth Susan Akumicha to onyono piny jotuogo oti kod yedhe mamoko mantiere dukni ma jotuo to ywak ni nengogi ntiere malo. Kuom jumbe bora koro ywak osebede wi yath ma itiyogo kod jotuo mag thung' mar kor asma. Yath mathoth ne itiyogo kod jotuo gi osebedo ka onge thoth dukni mag yedhe. E wuoth ma watimo e ute yedhe, ywak nitie kendo lakteche koni giol giduoko jotuo pacho nikech yath onge dukni. Kuom sani, to be specific, wasebedo gi issues mang'eny, especially on conditions ma affect core, asthmatic attacks. Yedhe ok yudre, gin out of stock, both kuomwa private to kod public. Of course, kagi onge public kagi ringo gibiro koni. Koro en wach matek kuomwa nikech kok wayud yath to wambe kata kaka wanyalo konyo jotuo bedo matek. Jatend migawo mar thieth Susan Akumicha to kanyicha twak kod tipo mar Citizen ne oyango ni yath achiel kende Ventolin ma onge kama moko to nitie kendo jo Kenya nyalo tiyogo. Ventolin is a brand. It may be out of stock, but there are alternatives. Salbutamol. Ventolin is the one from the original company called GlaxoSmithKline. But within time, we have had many generic brands that have come of good quality. They are available within the market, and even us at KEMSA, Salbutamol is available. Ote mar Nakumicha ne okorwak makare kod moko kuom jotuo gi jousi yedhe makoni yedhe ma odong'ie dukni nengo gini malo kendo thoth jotuo ok nyal chopie. Jotuo chandore nikech ng'enyne asma wathiedho gi yath miluongo ni Ventolin. Kaka sani sama gionge kiyudo, the cheapest minyalo uso ne jatuo en Sh400. Ng'eny gi ok anyal afford. Koro ka en gi attack, chuno ni tiyo gi alternatives mamoko ma maybe more expensive, machalo inyalo nebulize. Mago are more expensive nikech inwang'o kikete osuptal nyaka ang'o chul that service. Ka koro gikwayo piny owacho mondo migi thuolo kod teko mar keyo yedhe gi e pachoka, poni nyalo gi odok piny kaka piny owacho. Sirikal ka ok en gima ginyalo timo to gi empower wa mondo wang'i kaka wayudo yedhe mwakonyo godo jowa. Nikech jotuo kosebedo ka gisebedo ni gibire facility to koro ok gin jotuo kendo. Koro inwang'o ka in gi bond gi jatuo. Migawo mar thieth nyicha ogolo lipot ewi kaka gichano kedo kod tuoche mag kor, obo kod adundo e pachoka. Lipodno kata kamano ne nyiso ng'ol ni piny owacho onge kod masinde mag kano lipode mag tuoche kaka obo, miyo onge nonro mayango chal mar tuoche go e pachoka. Bende yangore ni tuoche mag obo ok oketa yanga e kuonde thieth mag kahera, ka yedhe mag thiedho tuoche go bende tin e ute thieth ahinya to mag piny owacho. Lek mar piny owacho kochopo higa mar 2028 en ni mondo ket thieth mar obo e kuonde thieth duto matindo mag piny owacho kaka dispensary. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend migepe Musalia Mudavadi ko oganda jo Kenya mondo mi obed kod horruok kowacho ni jatend piny Kenya William Ruto ntiere kod chenro makare mar bero ngima jo Kenya kendo obiro bero chumi mapacho kae. Mudavadi wacho ni piny Kenya oketo maine bero winjruok mare kinde gi pinje maoko kaka yor tego siep mar ohala mondo mi ochiw thuolo mar tero mwandu mapacho kae pinje maoko.
Nowe kanisa mar Anglican mar St. Michael and All Angels Cathedral mantiere Bondo County, Masiaya, nyasi mano yuore hello jaten piny Kenya William Ruto. God our life, so we depend upon God. It's planted by the waterside, as our Savior taught us, so we are bold to pray. Agenda yetu, agenda ya Kenya Kwanza. As much as it may have the challenges, our agenda is to revive the economy. Mimi nikisema niseme hapa ati nitoe hesabu ya yale tuliona, ya yale tulipata wakati tulichukua serikali, mutashangaa. But that shall be for another day. Because the debt levels, the debt margin, shida ambayo tulipata, shimo ambayo iko pale, I can tell you it is a very serious matter. Na tutoka kwa shimo, we must stop digging. And to stop digging, we will have to go through some difficulty because we have to stop digging and be able to revive the economy. And I appreciate the young people who are speaking. It's a tight moment. It's a difficult moment. It's a difficult moment, no doubt about it. But I can assure you that we shall not abandon the good cause and we shall not deviate from focusing on what is required. Jaod bura maki harundi ni nyoro dok ne piny owacho mamalo kowacho ni tend William Ruto tiyo ne oganda jo Kenya duto ma ok gidewo wang'. Nyoro wacho ni onge libamba mora mora e piny Kenya mabiro dong' chien e weche mag dongruok. Nyoro ma bende en jakom komiti mar budget e od bura mamalo wacho ni piny owacho oseketo tenge chenro magikete maino mageto bero ngima oganda jo Kenya. Kotwake kinde chenro mar alame kanisa jokopere makusa e kar chung' od bura manyakach. Olero ni kaka jakom komiti mar budget osetawo chenro mag pok kaluwore gi dwaro mag oganda. Kuna miradi imekwama mingi ya barabara, na ile kitu ilifanyika ni kwamba mnajua tukielekea katika kampeni, kama mtu amekalia kiti, you can easily fall into a temptation of overcommitting. Tukakuwa serikali ika-overcommit pesa mingi sana ya maneno ya infrastructure, more than we could afford. Na sasa hiyo ikaleta maneno ya jam katika ujenzi wa mabarabara na miundo msingi. But I want to assure you, iko pahali kote Kenya ambayo kuna tatizo hiyo kidogo. Lakini hiyo najua tukiendelea the next budget cycle, tutarekebisha hapo so that all the roads ambazo zimekwama hapa Kisumu na Kenya yote tuzikwamue, so that pia miundo msingi iendelee kukaa vilivyo. Na wacha niwaeleze nikiwa hapa mbele ya fadha wetu, rais wetu anatabua Mkenya wote kama anatosanisha wote. Rais wetu anatuambia hata tukiwa budget committee, in the allocation of our resources, we do not look at where people voted. We look at Kenyans as one compact country, because all Kenyans pay taxes. Moko kuom jaod bura mag Wiper kotelne kod jaod bura Mama Tungulu Stephen Muli koro dwaro mondo mi piny owacho duok ne jotich omenda mano ojuog jotich kaka osuru mar udi manego giyot. Bang' do mar appeal ng'ado ni osuru no dhi ataro mar chike mathurka kanolose skund sekondar ma Kiumbi. Kamanon jotelo mamoko kaka jaod bura Mama Voko Patrick Makau, Robert Mboye bende noyuore ne giseo sirikal kuom matuk teko e wi ng'eto mag doho. Gimedo ni weg tich mondo mi ochung ng'ado jotich mag osuru no magikoni osekelo dhier ne oganda jo Kenya mathoth. Mahakama imesema, na ilikuambia nikiwa mazishi kule pande ya Kalama, ya kwamba ile kodi unatoza wa Kenya ya housing levy is unconstitutional and it will remain unconstitutional in a democratic country called Kenya. Kwa hivyo wacha kujipiga kifua ukisema utaendelea. Mimi nataka kutangazia waajiri wote wa Kenya nikiwa hapa Mavoko, hakuna kutoza hiyo ushuru, is unconstitutional. Tafuta pesa mahali pengine ujenge nyumba zako.
Mheshimiwa, unajua tumekatwa hiyo pesa miezi kadhaa. Sasa koti imeamua, wewe tuambie mshahara mtaturudishia nini? Ile mulikata mturudishie. Jodak Masidundo e kar chung'od bura ma Lego Usonga e kaunti ma Siaya dwaro ni mondo otelo mochung'ne rito alwora manonema ochung' kunyo kuoyo madhi nyime e gwengego ka gikoni kunyo kuoyono ketho alwora. Gikoni jokuny kuoyo ketho nyaka liete joma nosenindo ka peini bende giketho ma kaka nyamburko chope mier koro onge. George Bati ntiere kod ler. Ngoka mochweyo nyaka machiegni kod mier. Apeini mokethore kod chuodho gin moko kuom ranyisi ma kaka kunyo kuoyo osekelo midhiero ne jodak Masidundo e Lego Usonga e kaunti ma Siaya. Jodago makoni joma kunyo kuoyo chal ma omakore kod ongoke moko madito ma gweng'no thiano ni onge kama inyalo tergie ka gilone ka timno ok ochungi to gibiro bedo maonge kod kuonde dak. Ochopo kuma gimuko nyaka ute mege gi manotho nukuop wach kuoyo. Kuro gino kosebedo maber, wan wakwan sirikal mamalo kod manyalo mondo konywa mondo gini ogik. Ajo kunyo to wacho nwa ni kati idhi kure ne nwang'wa. Darak molwe onge. O dayo manotho gukwarwa no se teru kia kure. Chegini kumwa dak ibiro koso. Kono ni tuwa nwanyuolo no dak kure. Bidi mjamacho ne tumonga hamana duwa nwango lopegi. Wadwanga ni sirikal chungunwa gini. Wadaka account wadaknga. Yandu wadanka kada kuoyo onge tu wadaka. Maitigo ikunyo Wakiani tero gikune. Giwacho ni kunyo kuoyo ketho apeini kendo kata bed ni piny owacho mar kaunti ma Siaya osetemo loso apeini go to ok gidag kuom kinde malach kaluwore kod loche madongo masombo kuoyo e gwenge ma Ulupi kakalo Udamai nyaka Mahur kod Mudao. Sani ka koth ochwe kaka wanyalo donjo kae onge. Itemo loso Kalbat kod county government, lakini kokete kawuono kotieko wik achiel Kalbat osetore nukuop loche go ng'eny to dongo. Wasetemo ywak, wasetemo chopo kuom sirikandwa morito waka to waseneno ko ok wanyal faulu. Amomiyo ochuno nyaka koro wadhi okang' machielo mondo wane kinyalo konywa. Ok wan against gima timre kaeni, mano margi, lakini gima koro rachnwa kabisa ndara kaka wawuok Sidundo mwachop ka onge. Ka koth ochwe kata ka in guwendo ni moro gadi dong Sidundo iwuotho gi tiende guchuodho. Ka gichiwo kwayo ni telo mochung' ne rito alwora e pacho ka Nema mondo mi odonjre wachno kendo chung kunyo kuoyono. Jodakoni gi sete moloso kod tend nanga makono to pok giyudo duoko makare. Kuoyo mikunyo e gweng'wa mar Usonga kiwuok Udamai, Mlambo nyaka Ulupi osebedonwa tuo maduong'. Ka wan gi liel maiti waloro e wi geche e center kucha to wachako ting'o e wich nyaka ka endi. Nyocha wasetimo romo nyaka gase chief ma gweng'ni to wacho ni en gini otamo wang'e. Koro gima chando wan ng'at sirikal man gi crown man gu thuolo ma omo polis mondo gikaina gi ochung'. Owacho ni otamo wang'e. Gin nyaka gi namba mar simu. Pok gibiro mondo gine gima timore ni. Koro ber mondo upenjnwa e ginto alwora nego kethi kiwango mane e ka bed alwora no kethi. Ka joma kunyo kuoyo to kawo tijno kaka yor yuto margi. Jogweng' Masidundo e Lego Usonga wuok tung' mosuo kod kunyo kuoyo ka koro gidwaro ni telo mochung' ne rito alwora Nema okaw ndamo mapiyo kapok gweng'no nimo e ngoka ma iweyo kod jogo ma kunyo kuoyo. George Bati, Ramogi TV. Daka paga uchiel bang' sa achiel midhiambo nyakwar mga jwang' chenro en ratil wadhi mbele gi miweche manyien kata kamano en thuolo mabende koro wakawo yueyo e chenro ni mar ratil. Nyisi ni mondo awinje pachi kacha, nyisa ni inti ni ratil ka intiere kanyo. Dhiambo janamba Kapio Jaseme wacho ni weche gichopo ne geyo makare gwenge ma Kaloka kama bende giwito jaduong' Ochola fundi ja Kaloka bende wacho ni nen jahera mar Ramogi TV wagoyo mos kendo Nyasaye mondo mi uhoch mowinjore. Jono Tunge wacho kacha ni entiere Seme Kadela weche gichopo ne makare. Lensa Leni bende nyisa kacha ni entiere Kisumu dala weche gichopo ne e yo mowinjore. Neno bende Kautis Tinga Oganyo kantie Kanyamkago wacho no seche kin Nelson Ojienda kantie Kisumu. Diana Dia neni kacha in bende. Neno bende ote kanyo or kod Denis Owuor. Cheryl bende wacho ni Kindu Bay mane county ma Homa Bay weche gichopo ne yo makare bende omora ahinya gi chenro ni. Morris Orondo kantie county ya Migori wacho kata ni sani Mudavadi nyisowa nene giyudo bugo maduong' kantiere weche mag budget to kata kamano wacho ni Ruto ne ntiere sirikandno en gima wacho ni ok oyiego kendo wacho ni chal ka gima sirikand Kenya Kwanza wuondo ganda jo Kenya. Josephat Woodley Gala Kabiero wacho kacha ni entiere kod wech
chendo kachiel gi Bishop Kamoting'o Alois Mainde mano Archbishop kaeto gi John Agunda. Mago duto gintiere kodwa chendo wa yo matin Maindo Till waduogo bang' yo macho kikidhi mabor. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. E gweng' moro ma weche mopondo nitie kendo era en gima itemo. Rom gi nyadendi mane kedo gi kuyo mar bedo kende maonge hera. Duachiel ibona dala. Alot okinyi, alot lunch, alot odhiambo. Achalo ni nyar alot. Ng'at ma olap dhoge ndong' osebedo ka rito kinde mowinjore mondo okaw nyadendi ni. Wacha winjo maber. Lakini poda dwani miye thuolo matin. Samo yudo hoch kwa kuom ng'atni, jaode duogo ka en gi nyiego kod ichwang' matek. Kataka yudi ni tingo tiendi wuokod ka anidhiro mogi jaduong' moro kuchocho jaduong'. Weche mopondo kod hera nyadidek medore. Ojoi bro njawi. Ikayo gima ichwoyo mana e wi Nam Cinema. Chieng' Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyakuorom ga jwang' chendo endatilo adhi mbele gi weche manyien. Kwa adhi mbele ni jopuonjre ma kwan gi ok tin ne 130 pok odonjo e skunde sekondar ma pacho ka bang' tieko penj mar KCP ma higa mokalo. Migawo mar somo oyango ni kwan jopuonjre duto pok odonjo e skund sekondar kaluwore gi dwaro mar sirikal, kendo mano nyiso ni apedha nyaka koro dhi mana nyime. E kind jopuonjre duto ma kwan gi oheo 1.3 mano timo KCP, atamalo 91 osedonjo e skunde mag sekondar. Counties ma otelo nyime ka irango counties ma jopuonjre mathoth osedonjo e sekondar oriwo Laikipia, Nyeri, Samburu, Wajir, Nairobi, Nakuru kod Marsabit. Counties machalo kaka Kajiado, Kilifi, Narok, Isiolo, Bungoma kod Baringo gin moko kuom mago ma kwan jopuonjre ma osedonjo e skund sekondar mag mano timo KCP ga mokalo pod nitiere piny mokalo. Jodak e gwenge mag Kisaka kod Sikri e ward Malambwe kar chung'od bura ma Suba North koro dwani bad migawo mar ochung' ne rito le mag bunge Kenya WS e kaunti ma Homa Bay omanye yore ma nyalo resgo kaluwore gi monj ma kinde ka kinde ma rao timo ne gi alorano. Ywak jopiny go biro ndalo 2 kende tok rao monjo kendo inyo jalupo moro ma pod dhi nyime gi thieth nyaka sani. Hali abich ni gilere mathoth.
Lupo matiyo gi nam lolwe e alwora mar Suba North kod jogo modak machiegni kod tie nam osebedo ka golo ywak margi e wi monj ma kinde ka kinde marepe timonegi e kinde ma gidhi nyime kod tijegi e nam lolwe. Monj machiegni mane rawo time alworano en mar Andrea Odie, jalupo ma jahigni 42 ma sani dhi nyime gi yudo thieth e od thieth maduong' ma Homa Bay bang' rawo monje e kinde mane odhi nyime kod chenro mag lupo e dho wath ma Kisaka kar chud bura ma Suba North ma oturo goke kendo weye kod rem mapek. Tunawuok na dilipo kala jamanyo kapele kapele to no itaka ko muno diro jito wugi malo to kapoko dhi to ringo mokala to alafu ko unji ko kala mani to pento duogo keche ko pok no kaya ka duogo to ko duogo kose da kase nindo to mono kala to mucho odhi ogwaya gi muche to mucho dhi mako brika kanyo to maga kanyo to mako mana jakeda gi nangano te kuro ko mono dira mbele ne to kode dere nango de yech kapor ni pek marano be yecho nanga. Monj mar rawo koro keto Andrea piny kendo sani ok onyal dhi nyime gi tijene kaka pile. Gino ma koro kelo pek e familia mare nikech en mosebedo komanyo ne familia ne kaluwore gi tij lupo ma otimo. An gi tenda biro gi monare. Ane mangi wach yor malupo ga otiyo ochamo ko kor ma disco chule ko fika kanyo bete. Koro kaka koro dhi oketa makone. Kaka detemo ko detama nikech baba beno setan mana gi mama kende. Jopiny gwenge ma Kisaka kod Sikri ywak kalore kod monj ma kinde ka kinde marepe timonegi alworano ka gidwa ni migawo mochung'ne rito le mag bunge mondo oresgi. Wachando the community maka e wach mar pur ka ji opuro to ketho cham kabisa ma wapuro to onge gima wanyalo ago nikech wach rawo. Koro wakwayo ni ka migawo mochung'ne le mag bunge gi koyie to mondo mi okonywa ging'i kaka ginyalo rito gige makare mok nyal chapo jogweng' e yor tijegi mag nwang'o yuto mar chiemo ma pile ka pile. To nwagombo ni sirikal nyalo yudo kaka ginyalo konyowa to dang' ber kabisa nikech wan jopiny wawegi to ok wanyal to wan be sirikal nikech ka onge wan to sirikal ok dak bedi kendo ok onyal tiyo maber to sirikal be tiyo gi duond jopiny. Apisa migawo ma ochung'ne rito le mag bunge kaunti ni Jackson Kibor yango ni giseyudo ripode mathoth mag monj mag repe kane okone sani koro gichano mar romo gi jopiny e miyo gi puonj kaachiel kod manyo yore go eko minyalo tiego monj mag repe go. What I will urge the people of those of that area where the incident happened is that during the evening and the early morning hours, let's be careful when we are in those areas because during the evenings the hippos move out of the water and that's the time they come out to look for grazing areas, and so chances of interacting negatively with people becomes common. We have some sensitization programs which will come very soon to those areas, and for some areas we'll also provide the data lights so that people can at least take care of those incidences happening in those areas, particularly in Super North. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Mago mag tuke club mar Bandari Othicho kich kapok Bungoma Stars yudo loch kokalo kuom jatugo ma Hoha Meshack e dakika mar 64. E tugo machielo club mar Talanta noloyo club mar Marafiki gonde 3-1 kokalo opich choma bang' tugo no rumo Hamodhi 0-0. Tulijua game itakuwa ngumu. Siku hizi unajua boli imebadilika. Kuna timu ndogo na timu kubwa. Ni vile wanajituma na sometimes boli wafani. Unaweza jipanga, unaweza fanya mazoezi kila kitu, lakini matokeo wa matatu kuna kushinda na sare. Naweza sema vijana wamejituma kwa leo. Now that niko now the 1 week old, I can say that wamejituma. Then our strong point yenye tulijaribu kuongea nao ni how we can manage the ball.
Kikanya mwatieke okang' mokwongo mar chenro mar ratil. Aneno ka Mako Juang David Omondi wacho ni sirikal manyo yo madhi kure no to pesa to imayo jopiny okinyi godhiambo kokalo kuom wechego miwachore ni gin osuru. Kaneno bende ka Jakogelo Odhis wacho ni Oriang twist wechegi ntiere kendo chopo ne geyo makare. Collins Ochieng Dan kantie Don Home Shopping Center bende ntiere kodwa e chenro. Aneno ka bende Odinga Brighton to wacho ni rao godak ng'adgi kata yanggi mondo gadgi ochamgi kar mondo mi we mondo gineg oganda. Gikanyo mwatieke chenro mokwongo mar ratil Nyakorom Gajuang. Kata kamano aweyo thuolo ne George Bati madonjo kanyo gi twak mar ratil. Anyisi ni nitiere gi wende kanyo ariyo kama oting'o Fredrick Okango madhi go mbaka elo Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano jasiasa kae to Kennedy Obuya bende jasiasa dhi twak elo UDA. En twak mabiro mandaka machuok bang' momiyo kikidhi mabor wasebedo kanyo gi jaloko mora Belinda Dhiambo. Nyinga Lydia Okeyo. Oriti masane. Book your hotel online with View Travel. Open Google or any search engine of your choice and key in our website www.viewtravel.com. At the top left side, click on the accommodation tab. Choose over 900,000 hotel options to suit your vacation needs. You can also choose from over 1,000 location beach, bush, cities and more. Contact us on www.viewtravel.com or 0703 254 254. Viewtravel.com. Dream, explore, discover. Transfer season ndio hii. Huyu Andi atanijua. Sirudi, alifikiria itafika. Imefika. Yani mimi nifanye kazi hii mwaka yote. Advance ananinyima. Kunilipa ananilipa late. Transfer season imefika. Na mchungia Jaden wake anakunywa maziwa. Mimi nanyonya strungi. Naamuka asubuhi 5 AM madirisha nang'arisha. Floor nimepangusa. Pato ananinyima pesa yangu ya mapema. Watu wengine mshapata off. Mimi niko hapa hata Sunday nafanya kazi. Haukali ananipimia hata makalanje siwezi kula. Round hii mutajua transfer season ni for real. Hata si kwa mpira peke. Dial *811*272# to get transfer season. E gweng' moro ma weche mopondo nitie kendo era en gima itemo. Rom gi nyadendi mane kedo gi kuyo mar bedo kende maonge hera. Duachiel ibola dala. Alot okinyi, alot lunch, alot odhiambo. Achalo ni nyara lot. Ng'at ma olap dhoge ndong' osebedo ka rito kinde mowinjore mondo okaw nyadendi ni. Wacha winjo maber. Lakini poda dwani miye thuolo matin. Samo yudo hoch kwa kuom ng'atni, jaode duogo ka en gi nyiego kod ichwang' matek. Kataka yudi ni tingo tiendi wokod ka nidhiro mogi jaduong' moro kuchocho jaduong'. Weche mopondo kod hera nyadidek medore. Ojoi bro njawi. Ikayo gima ichwoyo mana e wi Nam Cinema. Chieng' Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bay. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Mit.
Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut, sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo, mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minya chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Golo mar rumba siko kinde duto. Seche ariyo ami rumba mokwe tango kodi mbaka bende. Kaka ikwaeno ema kelo nie. Tiedero. Geso ka geso, saparo diambo. Mana e Ramogi TV. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa to compost is the best. Kik berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Ramogi en geno mara ni odhiambo mari teri makare. Parien Jumapil mogik dwe mar 1,2024 dweni koro chopo kama wagoni uriti. To ka watimo ma to watime gi siasa ma bende donjo kodwa e dwe manyien mar 2 ma en Jumapil mogik kaka seng'isi Ramogi. Weche osetimore dwe mar 1 ka to pod gimedo timore kendo pod gibiro medo timore. Wawacho ni siasa ok inyal poge dongruok. Ka siasa obedo marach to dongruok bende samoro nyalo thirno. To kopo ni siasa obedo maber to weche bedo ma yot. Ramogi odhiambo ni yira mondo arwak e twak marwa yawuot luo 2 gisebedo ka kendo gidimbore mos Ramogi. Gin gi weche wigi ma gidwani mondo gipim kodi mar ng'eyo ni to piny Kenya ni kama chalo nade. An kod Kennedy Obuya odhi loso elo sirikal kendo bende en jakanyo mar duond bura mar UDA, jakom mar UDA gwenge ma Homa Bay kocha. Obiro ka mondo milos to ang'o gini ma miyo sirikal medo keto kenge magi wacho ni gin giwegi gidhi kelo godo fungruok mar ngima ne oganda jo Kenya. Bende en adier Freddy Kokango en jakanyo mar Azimio, hie to en jaduond bura mar KANU kendo gine riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya. Weche osebedo ka wachore ni nitiere kaka omenda moko weche gi ok dhi makare ahinya e Azimio, ka bende wach mar chuogo kweth moro maluongore ni Kamwene masawa mar piny Kenya bende en wach ma ji go e mbaka. Ramogi weche mag osuru marudi bende ok wawe chien. Machiegni uru e twak mar ratil odhiambo ma kawuono Freddy Kokango. Erokamano George Bati. Igani pok waromo. Happy New Year. Yani be orumo to kani. To Happy New Year to ndari 28 gi Chalni be orumo. Happy New Year dhi rumo. Kwa chako dwe manyien to be koro wachaka kendo wadhi adhiambo mbele. Erokamano. Mor mar loso go jowa kendo Mheshimiwa Obuya be pok wabedo kode ratil ka. Podi. Warwake. Obiro ratil kum thuolo mokwongo Mheshimiwa Obuya machiegni ahinya kendo warwaki ratil. Erokamano ahinya odwa George. Ago erokamano kendo odiochienga mokwongo e ratil. Tinde an tene ratil ka en mana asekawo break thuolo malach. But aparo ni an achiel kuom joma nochako ratil kode kod omulo gini. Alright. Erokamano ahinya machiegni ahinya aparo ni nitiere ndalo mane Victor Makajuma ne pod en jakom mar ratil koro chakana kawo kom ni bang' Victor pok wabedo kodi machiegni ahinya kendo wach ma miyo pek kawuono en ni to dipo ni sani ichako gor
kaka riwruoge dhi bedo yiero mag 2027 nikech ka wang'iyo e riwruok mar Kenya Kwanza nitiere twak mosebedo ni wuodwond buche moko rwake mondo gidonje e UDA to masawa mar piny Kenya wacho ni wan wadwa ni wabed kod bas moro mabiro chung kodwa motegno kaka jogor Kenya ma ka wadhigo to wadhi gi duol mar wacho ni wan bende kaka oganda wadwa ni mondo tim magi ma kata bed ni gin e bura mar UDA gie sani to mago mbaka migoyo diponi nitiere kaka osechak los kaka riwruoge nyalo betie mano ok bor gi matimore bende Azimio la Umoja One Kenya. Nitiere kweth moro ma Martha Karwagi nobedo go niluongo ni Kamwene osebedo ka ji goe mbaka ni to dipo ka God Kenya dwane gilos kweth moro moriwo duond buche ma samoro nitiere Azimio sani kaka duond buche mopogore mondo gibed gi mbi manyalo kwako duond kata riwruok mar Azimio no kowuok e duol mar God Kenya kata masawa mar Kenya e kinde ma weche dhi ka siasa medo lokore. Diponi ma e okang' kata chenro mar loko kaka ji donji yiero mag 2027. George, siasa en gima tek to odwaro jolamo in the sense ne gin jomo ng'e pimo apaka the mood of the nation, chuny piny, pach japiny dwarango mano inform alignments and realignments e siasa riwruok moving forward gi riwruok mantiere seche masani king'iyo gik matimore e piny Kenya madiere yes Central Kenya ineno ka Kenya Kwanza kama antie nitiere liet mawuok to aparo an kaka wuod luo kendo kaka jasiasa matene moero demokrasia an aparo ni en mano an achievement area ma Mount Kenya ni josiasa duto gi jopiny nyalo golo views mag-gi magigol pachgi ni kata wan e sirikal to wan bende kaka jo Mount Kenya de wabede gi pachwa gi duolwa moro machalo kaka chamawa mwanyalo negotiate godo gi sirikandwa ni kala ka in regards to sirikal modhi form manyien. So ananeno ni en mano a democratic space magisi achieve kaka oganda ma jo Mount Kenya ma dhoudi mamoko sana kama wuoke bonego bedo wang'eyo ni ok en mana chuo wich kamoro achiel to be nyalo go tarubin mami jomoko bende an alternative voice magibedi ok ni ka ng'ato pingo okelo pache kaka jachama tiwacho ni ng'ano ok oluoro chama kibiro kendo mana Mount Kenya kanyo kiyudo jo Azimio the same thing matimore Kenya Kwanza ema timore Azimio Mount Kenya gisego tarubin maging'iyo ni sani yiero ma 2022 noserumo wachako higa mar 2 kendo adieri man duk en ni en mana higa ni karumo ni kwachaka January February higa manyien to siasa en mana gimomuka muka nikech mano biro yudo ka koro ji osechako go kogno mong'iyo ni to from elective positions yes te okay kaya MCA kidhi nyaka president jomano ka ofisgi osebedo ka tiyo nade to nyawo mane mantiere positions mopogore gi tere ka Kenya yud positions. Alright. Demokrasia kaluwore kod Ken Obuya ni demokrasia ema medo tegno kendo iloso kaka rameny ng'iyo higa mar 2027. George kamano kendo gima nyaka wang'e en ni e pinywa mar Kenya ka siasa en gima ok rum. Kwatieko yiero wachako mana machielo kendo kumitie keno ka ji donje e ofis tichako mana machielo to king'iyo gik matimore Mount Kenya abiro chako gi Azimio. Yes. Hii penjo ni Kamwene to en ang'o? Kamwene en duol moro matin mar jodito manie Azimio maya God Kenya Central mar ng'iyo ni to Central kacha interest gi ni kanye weche mage mathagogi nyithindo dhi school ji nigi udi ji be nigi chiemo ji be tero chiemo golo puothe e chiro mage gik mage ng'iyo koro ka gikelo paro ne Azimio
koya kuom jopiny maya Central Kenya. To jo Azimio wacho ni from Central Kenya magi e chandruok manitie e kama e kaka wadwani mondo walosgi. Kamano bende nitiere duonde mopogore opogore maya Ukambani kucho, maya Nyanza, kamano. Onge party moro amora miluongo ni Kamwene. Mano gima nyaka awach alera ka jawacho mar Azimio. Onge party miluongo ni Kamwene. Joma nie Kamwene ka te gin gi party gi. Martha nigi na Kenya, Kioni nigi Jubilee, Nderitu Murithi nie Jubilee, Peter Munyacho nie PNU, to mago te duond buche manie Azimio One Kenya Coalition Party motel negi Raila Amolo Odinga. To king'iyo bende iwacho ni Kenya Kwanza begin gi tungni to gin go. To tungni manie Kenya Kwanza opogore gi tungni manie Azimio. Tungni manie Azimio en ni jopiny machandore e Central ka. Ere kaka wadhi konyogi? Geno gini kanye? Chandruogno ere kaka wanyalo konyogi mondo migiae miriambo mane Ruto kelo. Itemo wacho ni Kamwene manyo piny ne Azimio e Central Kenya. Kamwene manyo piny ne Azimio e Central Kenya. Okay, mani tieko wacho. Kamwene ene alternative mar party moko mar riwruok moko mantiere e Central Kenya. To nitiere gimoro adwaro wachi but tungni manie Kenya Kwanza e Central Kenya en tungni mani wang'e ni biro wuok. Gimomiyo jo Central Kenya sani ywak, gisewuok ir Ruto, giwe Ruto, gibolo Ruto pangla, nikech Ruto nokonogi ni biro miyo rowerego tich. Rowerego onge tich. Noluongogi ni hustler, sama manyo kura, sani koro luongo mopogore. Ruto nokonogi ni jo boda biro bedo gi jo apiko ka biro bedo gi mtoka pok giyudo. Ruto nokono jo Central Kenya mamboga ne gini ka gidonjo ni gibiro bedo gi wholesale mar uso rech, uso skuma onge. Koro joka koro gone koko, kodhi Ruiru igone uwi, kodhi Meru igone uwi, kodhi Kiambu igone uwi. Joka gone Ruto uwi nekech Ruto nowuondogi. To emomiyo koro mondo mi okelgi kanyakla, to dhi okelo ng'ato kijana miluongo ni osiepra miluongo ni Ndindi Nyoroni, mondo koro gwere gi Gachagua. Mane gimoro iluongo ni re-excitement. Kisulo re-excitement, odwa re-excite gi mondo kik giwegi gidhi Kamwene mondo Kamwene okel gi Azimio. Wang'eyo siasa Ruto. Wasesomo siasa Ruto. Wanene tielo 12 chien kocha. Wasenene. To wan gimo wacho bati. Ka uponi ung'eyo Ruto machal kaka wacho ni ung'eye ni. Unubiro gang'o nikech nyaka bed ni nitiere gimoro kuda counter go. Iwinjo. Sa counter podi. Emomiyo ineno ka sani chama ka chama mani Azimio, KANU, na Kenya, Wiper, ODM, osedok ir jogi e gwengegi, gi recruit mondo mi chama ka chama obed motegno. ODM motegno en Azimio motegno. Wiper motegno en Azimio motegno. KANU motegno, Azimio motegno. Ka wasetimo mate, to Raila Amolo Odinga konowa ni kosechopo sama koro chopo, to koro wabiro kama kanyakla, to wawacho kumwadhiye. To sani gimwaneno ka jopiny nosetamore. Jopiny otamore winjo Ruto. To ji wacho ni ing'eni ji kwede e fashion ni bottom up kaka ne gidonjo ka gidhi wuok. Bottom up yani odhi jopiny kucho to jopiny kwede. Odhi kucho tigone koko. To jogo chako mana gi joma no yier. Ken Obuya ne giwachi wacho ni owinjo kiwacho ni pogruok ma ni usesomo Ruto gi chien tiela 12 chien. To ng'i to wacho ni to okango ni bende ong'e gima wapango mbele ka. Ng'eno wadwa ni. Yes. Yando ng'ama ber. To tinde aneno ka bedo opposition malach ahinya ni. Miyo seche moko yamo lalne. To okeyo marach. Adwa mana informe ni jatelo maber en jatelo manyalo yie siemo wang'e goganda ne morito. To kogol koke. Jatelo maber en jatelo manyalo winjo pach ng'ama ni piny gi joma ni diere gi joma ni malo. To king'e adieri manduk, aparo ni king'e archives magi, onge kama osegone Ruto koko e Central Kenya. Joma osegone gi koko, it is evident ki idhi archive magi ni gin jotelo
ma support Kenya Kwanza chakre governors, MPs gi MCS kod moko nitiere CSS moko ma bende kama ker osedhiye to osebedo kigone gi koko. Mano nyiso ang'o Ken? Mano nyiso ni achiel demokrasia nitie Kenya ka. Nitie freedom of speech. Ok ochuno ni ka uloso sirikal ni to koro ok unyal share divergent views, ni paro ok unyal pogoru e paro kaluwore gi gima ni ewi mesa. Demokrasia oyie ne joma jo party, obed jo ODM, obed jo UDA, ni wanyalo criticize constructively and positively within our various parties. Adiri manduk madwa mana agole dhoge nikech an gi right of reply ka. Correct. Onge kama osegone President Ruto koko. Mano waneno Meru Central order, Kenya. Mano waneno ng'ama osego koko makata ka nineno ker ne wacho ni presidential function wan kaka jo UDA wan joma orderly. Kik wakel koko migo e ODM cha. Iwinja? Is quoted and I am taking responsibility kaka jachama kendo kaka UDA chairman ma Homa Bay County. O advice nyithinde ni nitiere internal mechanisms mitimo godo resolutions mag undertones gik mok jopiny ok oyie godo. Nitiere chama from ward level, from polling station level nyaka national level, nitiere leadership ma chama. Iparo nade Oda Okango? Iparo nade Ken? Yes. Ipani kama jatelo mar piny nitiere ka gin kode gi chuny moyie girwake kabisa. Yes. Donge de gimiye luor kata kopo ni nitie jatelo moro machielo mane ok gidhi godo maber no ginyal gogo ko ekinde ma jatend piny wuoyo to moko bende George adwa nyiso wadwa ni ni e Kenya ka independence onge jatelo mapok nogone koko. Jatend Azimio nosechwad nyaka gi japiny ka en ang'o prime minister. Iwinja? Magi timore kamora mora. Ni jopiny seche moko nyalo pok awacho ni igone Ruto. Awacho ni onge jatelo mok nyal gone koko a independence. It is natural ni japiny nyalo share views mage. Onyalo share adiri maduk manyaka yie ni jopiny nigi kech. To kech machamo japiny chamo ja kako chamo ja ODM gi jakanu e kako chamo ja UDM. The most important thing, gima nyakwang'e ni tang'o momiyo Kenya nitie status manitiere sani. Historically, kane sirikal transition e sirikal ma Kenya Kwanza form, ang'o manotimore momiyo wakawo sirikal, samo form sirikal, to form sirikal ka piny nigi kech, piny nigi tabu. Ang'o manotimore? Dibed ni corona no affect wa, to no affect wa marom nade. To bo affect wa kende kaka jo Kenya koso dibed no affect piny mangima. Haya, gimachielo ma inform the currency at the global market level en lweny matimore between Russia and Ukraine. Ng'ama osomo kabano nego bed ni ng'eyo ni ripple effects mag lweny no ochopo mana kucho to bedo chopo e Kenya ka. Machielo, it is widely mentioned ka sirikal ma Kenya Kwanza bedo sworn in Kasarani. Ka jalup ker wacho ni wakawo sirikandni to sirikandni joma wenwa goni okwale mowe nono. Agulu gi maonge nitie onge. Obuya okwacha dieri. Adwa ni mondo anyis joma oganda Ramogi adieri makende. Adieri makende en ni jopiny oseol gi William Samoei Ruto. Sama jopiny obiro iri e bura miluongo, tiluongo governors ma iwacho ni magi, MCAs ma magi, wabunge ma magi, to gikwedo jogigo, gikwerogi, iko ni okwadwa ni mondi wuo e burani. To mago tiwacho ni jogi mani support, imiyo tiko, moyier, ng'ama giriembo, in magiriembi. Namba 2, William Ruto, sama joka wuoyo to gikone ni, ere sitima, ere pi, ere chiemo, ere school fee, eni minyise. Koro, Obuya owuondo jopiny ka ni joka goma ne nyaka wira Mwangaza, kia ninga. Kane gidhi cho Dagoretti gine ka. Gikwedore gi gine, jotendo UDM Dagoretti.
Na gidhi Ruiru, gikwedorego. Gidhi Kiambu, gikwedorego. Kata Nairobi ka, gikwedorego. Tiende ni jopiny ng'iyo Ruto gi mirima. To gipenje ni sama ni campaign, ni wacho ni biro kelo magi. Onge. Sani koro Ruto osewuok ewi gari. President owuok ewi, watieki, president owuok ewi gari. Osechako campaign. Kapok ipenjo. Owacho ni kani iketo gi e sirikal, mane gitimo swearing in, jalup Ruto, Rigathi Gachagua, nowacho ni ne gikawo sirikal maonge pesa, ni pesa nokwal. Adwa kono Mheshimiwa Obuya. E sirikand Uhuru Muigai Kenyatta, jalup rais, jalup ker nen William Ruto. E sirikand Uhuru Kenyatta gi Ruto, Speaker mar National Assembly nen Justin Muturi, masani en AG mar Ruto. E sirikand Kenyatta gi Ruto, ng'ama nochung' e weche ma migepe mag budget gi appropriation chairman nen Kimani Ichung'wa, masani en majority Gladys leader. Wanga, Koro king'iyo gigi te, jok manotiyo gi Uhuru Kenyatta gi William Ruto e sirikand manokalo cha, Ruto kawo gi tete gin go ka. Kadipo nitie pesa manolal, ging'eyo kaka pesa manolal. Kadipo nitie gik moko manotimore kae, ging'eyo kaka nokotimore kae. Ruto ne remind wa pile kochung' ndalo campaign ni en deputy president. Okay. En deputy president. Koro ne en deputy president. Mano notemo mana nyiso ni kikutim nikech noywak samoro ni ji ne temo diye. Koro ne pod wacho ni ane man jomage mane diye. Constitutionally. Koro winjo. Ken Obuya wacho ni Constitutionally ne deputy president. Oh, correct. Obedo full term nikech katiba nomiye teko ni ok oteku ni ok inyal gol e office nyaka term ni rum and procedurally. But mbi mar implement gima onego bedo time office no mae nikech kaluwore gi kaka profiling manotimne MPs ma by then UDA pok obedo form luongo ni tanga. Joma ne bedo passive ni affiliate kendo sympathizers mag deputy president then Migosi William Ruto. Okay. Ne gin joma ne buogo ni neno kaka nolony Wetangula e kome mar the Senate. Ni neno kaka aneno kwa wacho ka ni jakoma finance and budget en Kimani Ichung'wa. Bonyalo paro ni Kimani Ichung'wa ni nogole unceremoniously against the dictates of the standing order of the National Assembly. Moket Mheshimiwa Gladys Wanga. Mokawo kar the remainder of the term mutieko. Gima nyaka wang'e ni responsibility mar uchumi mar Kenya is a collective responsibility. En gimonywako ji te. Every citizen. Mae momiyo onge gimoro amora mitime Kenya kama onge gimiluongo ni public participation. Jopiny nyaka kel views mag-gi. To gigi endi te gidhi up to committee level. Gichakore committee level at the National Assembly, the County Assembly and the Senate Assembly. To gigi kapo gibedo adapted at the committee. Gigi bedo discussed at the plenary level. People debate. Kanyo ero, kaniti gi marach kaka wadwa ne wacho. They have members mo be elected in all levels of the legislature. Makaniti gi marach, to gipingo nikech chik omiyo ng'amo yier e od bura kacha ni maendi ok wayie godo. But in most instances, iyudo kaka jowagi giwuok gawi. Okay. Mogi participate. Ka gino sekalo, kendo koro gibiro gi go nduru ka. Ka owere kod sigana machien. Wangi kama piny Kenya odhi nikech piny Kenya ringo. Yes. Makoponi pod wanyalo tuwe tiendwa chien to onyalo dong' kama odong'eni. Gima dwa medo matin. Ko wadwa no yiena. Yes. Anaparo ni liet mantie kuom jopiny sani. Anahero gima jo Kenya timo. Nikech wan leaders onge ng'ama nigi monopoly ma ok ni jopiny nyaka bed accountable ne jopiny. Kendo an amor gi gima timore ni leaders moyier both UDA kod other affiliated parties kod opposition. Jopiny nyaka penjegi kendo nyaka penja kaka representative mar UDA ni to ma ere to ma ere. Okay. It is a wake up call ne wan joma in leadership. Okwanya bedo gima timore cha da gombe ni joma yiere pinywa makaluo koni. Wan gi governors,
wan gi MPs. Sana diri maduk na andala. Owadwa ni hapa ni nyalo bet nonge kapo ni andala. Ji wago school fees kaluo. Jo kwa waneno e social media kaka nyithindo tingo placards ywak nyithindo mokalo. To wan basari no se be released ne MPs te. Pesa no se be released ne county governments. Bende gi allocate mage para ngomo mono jowa da bende energy and the synergy mantie oko kacha. Bende oganda ma joluo bende okawo goda accountable. Jowa moyier thurwa kocha. Okay. Time ngadore. Don't tiri chuny wach ma ora ni wabedi. Gin weche ariyo. Mokwongo. Wach mara ngado oganda usuru. Sani king'iyo gima ji dhi godo mbele. Moko kuom jo bura mag Wiper dwaro ni mondo duokne jo Kenya. Omenda mano ng'ade kaka osuru mar gero udi manengo gi yot. Jatend piny limbe mare wacho ni ok owinjo bed ni twe tiende kata twe lwetene mondo mi ochuog thuolo mag tije mano singo ne oganda. Ahinya to joma tindo mathurka ma osebedo ka onge tich. To wacho ni yo manyalo chuogo do thuolo mag tije. Achiel kuomgi gin weche mag gedo mag udi manengo gi yot nikech kong'iyo ng'at ma nigi pickup ne moro nyalo golo simiti kamoro to tero kama igedeno. Ng'at ma en ja welding onyalo tero dirisha. Ng'at ma uso chumbe bende yudo ohala kuom mano. Koro wacho ni thuolo mag tije nyalo bedo mathoth ahinya. Jok ma gedo gi be samoro nyalo dwaro chiemo. Jatend piny kuwuok dhoge wacho ni jok kata mana jok ma bende go chumbu matindo tindo mag uso chiemo nyalo tero ne joge sites kuonde ma gichieme ma ochugo thuolo mag tije. Wach maduong' ka. Bende ipani nyalore okang'o kaka jalony e weche mag chike mondo duok pesa ma nyose ng'ad jo piny ahinya to jotich. Mokwongo George, gero udi en gima ber ndi. En ratiro mar ng'ata ng'ata modak e Kenya ka mondo odag e ot maber man gi pi, man gi stima, man gi ndara. Mano ratiro mondik e chike, pend chik. Wan kaka Azimio e manifesto wa ne wan gi wach mar gero udi no. Kendo ne wadhi time e yo maler ayanga mochanore. Jo UDA bende ne gikode. Koro wan ok watamore ni kik ger udi. Gimwa wacho, ger udi tigero udi e yo maler. Isiemo wang'u ni uriworu gi doho ni chal ka gima opposition kata joma keto piny owacho tesre oriwore gi doho. Mago propaganda mag UDA wang'iyogo. Koro king'iyo gima od doho wacho, nowacho ni e high court nowacho ni gini en unconstitutional. Tiende ni ok oriere ratiro gi weche manie pend chike. To ne giwacho ni wan ok wabi rito orders ma e court. Court kuno nitiere jomibadhi, ok wadwa wechego. To gidhi gipondo, giluongo Martha Koome, gibedo go piny, to giwacho ni ni sani koro wamed mana judges 25 e high court. Wamed 11 e court of appeal. To giwacho ni jok mane gimibadhi judges ka gin ng'a gini. Chik kendo wacho niya, ka nitiere wach moro amora ka wacho ni George Batian jamibadhi en judge. Tidhi ko petition titero kumilo ni JAC. Rigathi Gachagua kan nego bende oter to no luor. Tiende ni maka mana otea. Namba 2, en gima ber ka igero udi to rowere tiyo to kelo tich. Mano wayiego. Uhuru Kenyatta nogero udi. To Uhuru Kenyatta nokoro overtax dhano mondo mi oger udi. En ang'o mamiyo Ruto en koro kodwa gero udi kama ude oken Ruto ok ng'ama kuongo gero udi Kenya ka. Udi oseger. To koro gero udi to overtax. Mane gimomiyo koto wacho niya, gini dhi ulosuru regulations mabiro ng'iyo ni ere joma biro yudo udigi, ere kaka gigolo pesa, ere kaka ibiro migi, to mana kamano. Mane gimonyisgi. Ting'eyo UDA nosewacho ni gin oganda ema gibiro winjo duondgi. Koto winjo duondgi. Giwacho ni gidhi mako bura machielo. Gidhi apilo, mano ratiro mar ng'ata ng'ata ginyalo apil. To gima dwa konogi, sama gidhi apil no, ineno judiciary kacha. Teko ma judiciary go en teko mar jopiny. Teko ma executive go en teko mar jopiny. Teko ma wabunge nigo en teko mar jopiny. Mano article 1. Koro jogi duto tetete ka jopiny odagi to kati tim manang'o, kati go mana koko, kati ilimi tim mana ewi mtoka, tok no timre ngang'. Wakono Ruto. Sami gero udi, to gere udi mondo mi ji obed gi udi mano to ber. To kik idhi mondo idhi igol chike mabiro ketho ne ji ngima. Nonyiso ndalo campaign e Isaya 10 wesa chiel nyaka 2 kowacho ni
En gima rach ne jogo maloso chike maricho maketho ji. Ten masani koro ka chik koto wacho kama to ringo dhi e bunge odwa ketho chik. Gan nigi duoko. Ing'eno wadwa ni omora nikech wayie kendo bae jazimio makwongo winjo ka wacho authoritatively nigi oyie ni udi affordable housing. Owacho ni gin kode. Ne gin kode. To thoth jotend Azimio ok yie ni ne gin gi gine e manifesto margi. Erokamano. Gima nyaka wayie ni Kenya must move forward. Nikech nitiere goals ma UN charters omiyo the global community. Nitiere goals ma Kenya kod AU nitiere godo. Nitiere goals ma East Africa ni godo. One of them gin Vision 2030. King'iyo gigi, mana kako wacho, kum goals gi, achiel kuomgi en ni dhano mangima onego bed ni dak nigi ratiro mar dak kama owinjore gi dhano onego bed ni dage ok ka lee. Director mara siemo na wang' chieng'. Yes. Apani winja gima wacho. Erokamano. Kaka sabi. Erokamano. Siemo na wang' chieng' babi adhi mbele. Erokamano. Koro king'iyo gini. Yes. An anyalo mana wachone ni mana kaka oseyie ni affordable housing chotimre. Sani 2-3 weeks ago, public participation ne dhi mbele in all our counties. Mondo jopiny kod stakeholders te odhi ochiw pachgi in regards to the Affordable Housing Bill 2023. Yes. Erokamano. Okay. Okango watika tiga giwachni nikech osesiem na wang' chieng'. Makoro watigo godo. En sama wang'iyo affordable housing nitiere moko kuom chike ma bende jatend migawo mar apaya Kipchumba Murkomen ne olieko ni kabet ni nyalo ket ni ng'ado osuru e moko kuom apeyni madito mathurka. Apeyni moko manolieko en apaya ma wuok to dhi nyaka Namanga matudo piny Kenya kod Tanzania. Apaya manochako lieki en apaya ma wuok kamoro ni Galeria en kuwuok apaya madhi Rongai kiwuok gi Lang'ata tidonjo gi kare ntiere Kichi Mongong machielo ne apaya mawuok Kiambu Road. Magi gin apeyni ma ok noger kaponi ok oger gi weche mag hola. To penjo en ang'o momiyo inyalo kaw osuru mana kaka apaya ma samoro miluongo ni expressway ma samoro ikawo apaya ni. Kaso gima ne Kipchumba temo wacho en ni ka ong'i omenda migolo kuwuok kuom fuel miluongo ni road maintenance levy tin mok nyal konyo Kenha ma en telo mochung' ne gero apeyni madongo ma pacho ka loso apeyni gi mondo oganda jo Kenya obed kod thuolo mar bedo apeyni maber kod manyalo konyo e yore mag wuoth mapiyo piyo. Nyisa ne gin dakika ariyo koro ami dakika achiel kasa mi ken dakika achiel. Murkomen wiyo wil. Murkomen wiyo wil nikech apaya mowacho go ng'eny gi ne ok oger gi hola. Gin apaya manoger gi riwruok gi jo development mopogore opogore to gin apaya ma jo Kenya osetiego igni mang'eny. Ok inyal kawo ni kelo koro chik mondo koro ichulo ng'ato chulo ni mondo tiga apaya. Namba 2, mondo mano timre nyaka tim gima iluongo ni public participation. Jo UDA oluoro public participation. Chik wacho ni dwaro mar japiny, paro mar japiny nyaka bede e decision mi make e mogik cha e wach public participation. Emo mineno ka wach housing levy pod chando nikech kano kele e finance bill ji notamore tieni pach japiny nok dwar ot no dwaro chiemo. Koro gik ma Murkomen wacho go mago mana gik mago mbaka ok notimre ok nyal timre. To ka dipo ni gitemo to wabiro dhi e court to wabiro geng'o gi. Erokamano ahinya. Ng'wech nyalo rie court kendo. Jowagi gin gi ratiro madhi e court nikech doho kanyo ema ji te nigi level playing field. Ng'ato ng'ato nigi ratiro. Ng'ama obedo accused gi ng'ama odhi donjo. Yes. Pach Murkomen nyalo bedo pache kaka an individual. To en paro maber. En mana ni kaka pend chik wacho. Ni en paro manyaka obed a process. A product of a process. Man onyako dhi gi miluongo ni public participation. Nitie stakeholders e sirikand ni. Achiel kuom stakeholders e sirikand ni maduong' mogik en japiny. To kaka consumers mag barabara gi. Ok ang'eyo maber ahinya to nada winjo gimoro maling' ling'.
ni idhi tim ket toll station bang' ka gisebedo duol. Meaning ni there is going to be an improvement in infrastructure ma exist ni, then gidhi create alternative routes madhi destinations gite. Ka gise duol, ma gise create alternative routes, then gidhi implement toll stations mana kaka entie ang'owa Nairobi Expressway. Kama notimore, I think it is okay. Answer ni abiro late. Kana biro ka tiyo gi Nairobi Expressway. Awuke oda sapar gareyo gi 57. Within 7 minutes, achopo ka. Ber Expressway. As a consumer. Expressway mana gi. Ero kama na inya nyakwara mogi. Mano ema giko kata kilo e giko mar twak. Ukango ni giweche mang'eny dwa. Awacho ni akuru na giwache kore nyakwara mogi. Mano ema kilo e giko mar ratilo dhiambo ma kawuono twak obedo mamit kendo mang'ith ma iwinjo gik ma timore kaka chung' mar sirikal en kaachiel kod jogo ma bende keto piny owacho tesre koa kuoma oyami pod gi pak kuom keto wang'i wang' jowi mar Ramogi TV kendo bedo koda ratila. Elo Ken Obuya kaachiel kod Fredrick Okango gi jogo mochung' ne chenro ni. Akwani hayo maber mar odhiambo ni warom kendo saa 3 weche manyien. Nyinga George Bati.